Gwenge eko mag Central Kolwa Ward sani endi koro nitiere ikruok makare kanyakla bende koda kamano endo ma en riwruok achiel mok mar piny owacho sama bende koro ne ochak chenro no endo mar ni koro rowere mantie gwenge eko mag Kolwa sani koro oyudo mano endo ma en konyruok makare. MCA ma gwenge eko mag Kolwa Central migosi Kolwa George ne owacho ni koro maendi en gima bende biro konyo jogo te mantiere koda ka nok mar weche eko mag ng'eyo kaka ginyalo tiegre, to sama bende nowacho ni mano biro konyogi e weche eko mag ng'eyo tije gigo eko mag lwedo. Olwal ne loso kane owacho ni kosani endi chenro no endo ibiro tim kama bende iluongo ni Akado Youth Polytechnic ka koro gintiere koda ka siso mar yudo ji mang'eny ahinya masani pok ong'e tije maginyalo tiyo mago eko mag lwetgi e Polytechnic no endo. Iluongo ni George Olwal kendo an MCA ma Kolwa Central. Ka endi kawuono ne watwak gi jotelo mowuok NGO miluongo ni CAP kendo ma wase partner nogo kaka county government ma Kisumu mondo wariwre wapuonj vijendewa to kendo kosepuonjogi to wamanynegi tich. Kendo program wachako kawuono ni dhi timre Akado Polytechnic ma wadhi dwaro nyithindo ma sana manyiri ma age mar 18 to 35 mondo watrain gi Akado Polytechnic, to bang training wadhi keto gi internship ma idhi chul gi 10,000 dwe ka dwe. Daher kwayo nyithiwa sana manyiri kata ne bed ni isenyuol biabia e ofisa mar MCA kata office village admin kata ward admin kata dhi directly Akado Polytechnic mondo register e program maberni. Magi achiel kuonde mwatemo timogo youth empowerment kendo watemo mondo nyithiwa kik bed ni bedo maonge tich. Today we had a meeting with the area MCA whereby we were giving him more information about the program, and we are happy that he has been so supportive and he is ready to partner with us to ensure that the use of this constituency or this ward benefit from this program. So basically CAP means Community and Progress Youth Empowerment Institute, whereby we normally train the youth in technical courses. Normally we train them on grade 3, whereby after the training they certified, they sit for NITA exam and they get certified. We have those people those young guys who maybe after Form 4 or Class 8, they did not manage to go ahead with their studies, maybe due to one reason or the other, maybe school fees or another reason. So they are just there in the community and they are somehow vulnerable. So to make sure that these guys are well taken care of and they are at least somewhere in the community, we are bringing them on board so that they can get these technical courses, they can learn and also be able to do something